mar mondo wanyisi mambende pod wan godo e Oimore. Ikwayo jotend siasa nyakon Mugajwang mondo mi ojiw kwe kind oganda e kunde ma weche tong' nyalo nyayo pogruok e kinde ng'anyo. Kendo kwayogi mondo mi gichung ng'anyo kuonde ma kamago. Ka gitwagi ute mag fwambo e romo mane okelo kanyakla jotend dinde, jokedo ne ratiro mag oganda kod jodongo mawuok e kaunti ma Kericho kod mano ma Kisumu. Riwruok mar Grassroots Impact Center osingo mar jiwo twak e kind oganda ma Kisumu kod Kericho ka gikwayo jotend siasa mondo mi chung ng'anyo e gwenge mag Sondu nyaka tiek weche ywaruok madhi nyime e gwengego. And I know Azimio has called for demonstration from Wednesday, Thursday to Friday. This is a constitutional right, and it is important for the people of Kenya to voice their concerns. But at the same time, we must be aware of the plight of the vulnerable communities in some of these areas where demonstrations are taking place. A demonstration taking place in a volatile place like Sondu is actually an epitome of violence, because then the emissaries of violence use that opportunity to really instigate conflict and fights between the two areas. So we really need calm in Sondu, first of all, for things to proceed well, and even for that demonstration to take place later in a more impactful and useful way. Chunya bende ne gombe ni mondo samwati momano kik wabed kodi kiondko kod gik moko manyalo kelo anyaya mag achaya kod dhawo e kindwa, nikech mano gima wasebedo kwatimo pile ka pile. Omiyo ne wachonwa duto mantie ka wabiro kawo thuolono mondo walosi gini mopogore opogore kwakelo jokanisa, wakelo jodongo kaka osewacho, mondo mi thuolo mwayudo mabiro kendo kik gima kama ochako bedi ni chako timore e ogandawa.